gi. Wewe Obuya nyithindo gi gin kare ka giwacho ni picha minene ng'eyi no jogo kuwe logi. Gisawacho ni joma nitiere kanyo go te onge mar wuoye lowa. To wan wadagi ne mbaka ni ok wadware. Nyithindo gi ne kare to bende gin kare. Gin kare in the sense ni nyithindo gi ose declare publicly ni ok gidwar kiongozi. Gionge a leader. ODM UDA Kenya Kwanza bende ni kare mar push for dialogue in the sense ni ODM and Azimio has got a structured leadership. Jogi nigi order and there is acceptance ni they subscribe ni leadership marge. Same as UDA and Kenya Kwanza. So nyithindo gi in the spirit of moving forward as a nation, my prayer kaka janyuol mar General Z push margini is a wake-up call to the leadership and political class across the political divide. Ni Kenya opogore gi Kenya machien. Nitie generation moro ma seche moko kaka gidwa ni tim gimoro opogore gi higa mane Aduma gi Amolo gi wuok ka di street mondo change constitution gi rights mag jopiny. Gin margi seche moko nyalo bet ni cash gi receipt. My fear as a citizen, one, aja Kenya mokwongo namba achiel. Namba ariyo, an ja UDA. Namba adek, an ja Luo. Nitie gik ma affecta kaka onagi. Nikech wacho ni remo pek malopi. Tisa maka neno ka seche moko koro nyathi thurwa monegi cha. To muoch be nyaka timanade. Nyaka kaya kaka janyuol kaka onagi. Mano ere momiyo an kaka Obuya kendo kaka ja UDA. Akwayo Oganda Luo ni wa interrogate the motive of Ruto must go. Mane gima giwacho. Mane gima wacho. What is the motive behind it? And who is most likely to benefit from this? Let us interrogate that further. Let us give it another eye. Gimachielo matemo kwayo. Gen Z, they have their rights. Nchege siti moromo e Express, the digital meeting. Giwuon kere magichiwo their prayers and demands. There is a proposal and willingness ni ker oyie romo kodgi. Gimoka ng'eyo ni to romoni idwa dhi romo kodgi ji 10,000 mane Express cha nade. One, it is on record ni ok gidwar a representative. And romo, unless it is done on the digital space, to kena physical meeting gi tuoche matinde nitie mag yamogi. Akia kaka romo idhi bet. Therefore, and I encourage one, ODM ma joluo ma gin oganda wa. Kichama ni to maro nagi. Joluo se toge kinda. ODM se toge kinda ka champion correctness to the rule of law. Ka champion equity. Ka champion democracy. Ana yegi jakom kenda kwayo joluo mane ODM. Ni people form and join government. People form and join political parties to form a government. Mana kaka Bushimori wacho. To kama chano se care for whatever reason mo kwa dono adoge in the spirit of moving forward. Kaka Kenya. ODM donja wiegi ni ukonywa nywako. Meini wacho ni gidonja sirikali. Gidonja sirikandi ni gikonywa gero piny, gikonywa gero joluo, gikonywa keto stability e Kenya. Okay.